Jatend Piny Kenya William Ruto olando chenro mare mar neno ni Piny Kenya ok odhi nyiewo chiemo e pinje maoko e bwo higni 10 mabiro. Ruto wacho ni Piny Kenya tiyo gi omenda maromo bilion 500 higa ka higa mar nyiewo chiemo kowuok e pinje maoko, chiemo ma inyalo pidh pacho kae. Ka oloso e kaunti ma Meru, Ruto osingo ni sirikal mare biro dhi nyime kod siro jopur kendo kwayogi mondo giwuog oko mar kawo mbolea ma nengone ogonyore ma osechak pog e pacho kae mangima. Chris Owino nigi mathoth. E odiochieng' mare mar adek e kaunti ma Meru, Jatend Piny William Ruto oketo e lela chenro mare maneno ni Piny Kenya kodhi nyiewo chiemo e pinje ma oko e bwo higni 10 mabiro. In the next 5 years, we want to cut down the money we use to import food by 50%. We want to remove 250 billion from our budget of importing food. And in 10 years, tunataka kuhakikisha kwamba hakuna chakula tena inaagizwa kutoka nje, chakula yote inazalishwa hapa nyumbani Kenya. Chenro makamano ma idhi kete tim kokalo kuom jopur mbolea kod kothe e nengo moyueyo dhi konyo sirikal e kungo omenda maromo bilion 500 ma sirikal tiyogo e higa ka higa kuom nyiewo chiemo kowuok e pinje ma oko. Kwa sasa kila mwaka tunatumia karibu bilioni 500 kuagiza chakula. Imagine, tunalete mchele, tunalete mahindi, tunaagiza sukari, tunaagiza edible oil, tunaagiza nini, na tunatumia pesa yetu kulete chakula kutoka nje, na hiyo chakula yote tunaweza kuzalisha hapa nyumbani. Kalore kod Jatend Piny, chenro mar siro jopur e yo kende mar tieko midhiero mar kech e pacho kae, kaachiel gi duoko piny pek mar ngima masani omako oganda jo Kenya mafuanda. Tunaweka umuhimu mkubwa sana kama serikali kuzalisha chakula ndio tuweze kupunguza gharama ya maisha na pia tuongeze mapato yetu ya chakula ndio tuondoe njaa Kenya. Kaka yo mar keto e tim lek makamano, Ruto olando ni piny owacho osechako pogo jopur mbolea e nengo moyueyo kendo kwayo jopur duto mapacho kae mondo ogoko karom gi mar kawo mbolea. Leo tumeanza kudistribute fertilizer Kenya. Na tunataka hiyo fertilizer yenye tumepunguza gharama kama serikali ifike kila mahali. Hapa Meru tunataka tuwe na mbolea ya kutosha. Na mimi nawauliza wakulima wa Kenya, yule ulitumia mfuko moja mwaka uliopita, ongeza mfuko ingine iwe mifuko miwili mwaka huu, ndio tuongeze mapato na mazao yetu kule shambani. Osingo ne jopur ni sirikal mare oketo weche mag pur e ong'ala manyime, ka bende osingo mar konyo gi yudo chiro mag cham e pinje ma oko. Mnataka tuendelee kuleta chakula kutoka nje? Si tuzalisha hapa nyumbani? Tuwapatie mbegu, tuwapatie mbolea, tuongeze maji. Si nyinyi mtafanya ile imebaki? Ama mnasemaje? Jatend Piny owacho magi e kinde yao ayanga chenro mar kiro pi e puothe mar Meru Umoja 1 e gwenge mag Imenti South. Chris Owino, Ramogi TV. Jotelo mag Kenya Kwanza oramo ni chenro